to onge solution magibobet go. To dong mae kama luoro nitiere ni ka Ruto gi Raila obet piny mowuoyo to nitie jomoko machal ka gima idhi gwe oko e sirikal to mae gima kata jatend piny Kenya jalup ne wacho ni Raila dwaro mana donje sirikal do Raila to sewacho ding'eny ni sirikal to ok odwa donje koro mane kama pek nitie ni ka gibet piny gin giwegi to bin nitie kaka handshake machielo nyalo biro wuok ing'eni aparo samoro bedo gi wuoro mang'eny jadino ga wang' ji mae gima timre gi jo Kenya Kwanza gi nikech wang'eyo kata mane Raila loso go uru jo ODM ok nodonjo e sirikal to mano yano timre nyochani wang'e ni sirikal nitie to upinzani be nitie wan gik ma wacho gin na gigi jo Kenya duto omi equal chance mar tich e sirikal dongruok otimre e yo mowinjore kech ka jo Kenya duto te kata gin jo military kata ginango kochopo kaka sirikal tiyo gi pesa ma ok yo mowinjore mar tiyo gi pesa yes ginyalo wacho ni ne wadonje sirikal wayudo ka sirikal mar Uhuru Kenyatta noseketho weche omiyo waonge pesa malong'o gope be wan go madongo to sirikal no ne sirikal Uhuru gi Ruto no Ruto achiel masani jatend piny ni omiyo an okane pek mantie ing'eni gini Trevor chal ka families nigi lwenye kindgi ti wuoro nyithindu gwere kuro to ng'ato wacho ni ka jodong families gi kobet piny to mano rach kabisa mano ng'ama dwa lweny ng'ama dwa ni mondo lweny orum wacho ni mzee ombija bed koni gi mzee Omenya kuse winjire to wan nyithindo kuse miwa direction tem waluwo omiyo en na wuoro mang'eny ma ji ka Rigathi Gachagua giri nego ji ka CS mar trade ni nego mane mudino wangi to Raila to nyaka los gi Ruto nikech ka gise loso gi Ruto gibo winjire kaka ginibo tiek bas gibo loso gi jogi to ok en kata ni kaka gibo tiek ing'eni wach mar ng'anyo ni ok en mana ni ok en na wach matimre sani to bas borumo an gima believe ni ng'anyo en gima opposition nyaka bed go as a tool ma kinde ka kinde ka wan gi weche ma sirikal ok winj to kendo wan gi weche ma jowa manie parliament ok nyal loso tiduogo kuom jo wananchi to ang'anya kendo mano right ma wan go e pen piny